Odinga, Simfros Okinda, Jaloko Marwa, Wilson Ochuka. Kawachako ni ng'ado korak mane iketo mar nyiewo modhi mag nyamburko nikech jo Kenya hinyore. Mane yote marogai marazimio Raila Amolo Odinga ne jatend piny Kenya William Ruto. E twak mare kod jofwambo, Odinga ochayo rakno mabedo otisi ni government to government deal ka omedo ni ber mane iwacho ni obiro kelo pok onenore kata achiel. Lydia Okeyo ni kod mathoth. E okang' ma okwonge wachno, ogai marazimio la umoja wan Kenya Raila Amolo Odinga wacho ni orak makamano ne olos mar mondo mi achudhe kod ongoke owinj maber ka ja Kenya to pod medo guonyore gi pado. Odinga koro mako kang' mager ni ji duto mano ochuogo paro makamano kendo kete tim to koro nyaka mute badgi. The men and the women who came up with this self-serving deal must be surcharged and sacked. Odinga bende koro dwaro ni piny owacho ketie lela oboke mar winjruok mora mora mane piny Kenya ondikore kod pinje warabu ariyogo. Government must make public the so-called MOU between Kenya and Saudi Arabia and the United Arab Emirates. The Ministry of Energy and Petroleum must make public the deal is signed with oil companies. Kao medo sundo sirkal mar William Ruto, Odinga medo ni orakno bende emomiyo pili bamba ma Uganda koro goyo bade piny ni ok gibinyio modhi kawuok e piny Kenya. Gino magisebedo ka gitimo kuom higni bura. Uganda is shifting to the central corridor, meaning that they are going to be using the port of Dar es Salaam or Tanga rather than Mombasa. The change of route by landlocked trading partners will force a number of Kenyan oil marketing companies and logistic firms to close shop. It is the Ugandan market that earns the Kenya Pipeline Company foreign exchange. Kuom higa achiel kod bathe, nyaka ne kweth mar Kenya Kwanza cha muma, nengo mar modhi mag nyamburko to kata mana mago mag taya osebedo ka idho miwuoro. Magi duto Odinga wacho ni timore nikech Mibadhi masani koro go tache sirkal ma pachoka. Bende wacho ni medo suru mar modhi nyamburko makoro miyo ngima obembo ganda jo Kenya. The government must restore taxes to 8% from the 16% that came with the Finance Act. Odinga bende koro dwaro ni jatend piny Kenya William Ruto oruch oko rak makama koko migepe makedo gi Mibadhi to kod mago matimo nonro pachoka mondo donjie wachni mapiyo piyo. Ruto must immediately cancel the contract and revert to the open tender system, which ensured guaranteed supply of petroleum products. Ogai marazimio la umoja wan Kenya Raila Amolo Odinga koro dwaro mondo duol makedo gi Mibadhi e pachoka EACC otim nonro ewi orak mar mauta masani koro medo mana kelo misigo mar pek mar ngima ne oganda jo Kenya. Magi timore seche ma piny Kenya yande oyudo buok ka ja ohala moro nodhi e doho ni ne omai modhi mag diesel mane okelo kuok e pinje jo Arabu mano onego bed ni lose pachoka. Biashara ya mafuta unajua gharama yake, pesa ambayo inatakikana ufanye biashara ya mafuta bilioni 17. Angalia sura yake kama yeye au anawakilisha watu wengine. Sasa wale ambao wanawakilisha ndio tunataka kujua. Maana yake mingi ni kama sarakasi. Migao marte koto ko duol ma ochung'ne wedhe ma pachoka osekwede okang' mabor ka giwacho ni ma en mana jablek. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.